Jagoro mar ODM Edwin Sifuna medo yudo kwet kod sir maromre kaluwore kod weche mane owacho ewi tiyo kanyakla kod kind duond bura mar ODM gi UDA. Mana kaka Walter lero, Walter Nyambaga leronwa, jataa tije mar ODM Oduor Ong'wen to oyango ni Sifuna en jagol wach e lo ODM kendo nyaka wach mana, wach mana chuny ODM wuon wuon. The SG of ODM, my worry is that if you stick with the current government until 2027, then you really don't have the time to be able to prepare the party for elections. E twak mare kod Citizen TV odhiambo manyoro, jagoro mar ODM Edwin Sifuna chalo ma olago aila kuom moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM ma ok mor kod wechene e wi biro kanyakla mar duond bura mar ODM kanyakla kod UDA. And then the worry would be that we would have lost that opportunity to be able to not only extricate ourselves from this very unpopular regime, but also to be able to explain to the people what we've been doing with Ruto all these years. E weche Sifuna, jatend migawo mar omenda John Mbadi e kod James Opiyo Wandayi mar teko koro wuok tung' mosuo kod Sifuna e kendo koni Sifuna ok ong'eyo kama chuny ODM nitiere e kata kama dundo ODM gwechogo. To gima ang'eyo ni party leader mar ODM oselero kaka ne jo ODM odonjo e sirikal. Kaka an jakom mar ODM nadonjo e sirikal. Ok nadonjo e sirikal kenda. Ka ok adhi mabor, weche mag Sifuna gin mago pache. An ok wanyal tamo ng'ato golo pache. Mano ema nomiyo jo Kenya oyudo demokrasia. We ogol pache kaka onyalo. Moko kuom jood bura moting'o George Aladwa kod Tom Joseph Kajwang' to okoni weche Sifuna ok nyal bedo chung' mar duond bura mar ODM. Kila mtu ana maoni yake, na sisi tunaenda na yale mambo Raila Amolo Odinga na kiongozi kama kiongozi wetu wa ODM na William Samoei Ruto kama kiongozi wa UDF ambayo waliweka mkataba katika ukumbi wa KICC. But unless he's reading a statement which has been authenticated by the party, then that is the position of the party. I am sure he was not addressing it as ODM because we did not send him. Kata kamano, jata tije mar ODM Oduor Ong'wen ka lose log tich mar ODM odok ne Sifuna, bokoni lose lo ODM kaka jagoro maduong'. An ok ane gima chacho wi ji e weche manyo jagoro mongirore owacho nikech king'iyo katiba marwa kaka ODM en duond party omiyo onge gima onyalo wacho ma ok openjo duond bura. Nyaka gipog gimowacho kaka Sifuna to gimowacho kaka party. To wan kaka party, wan party mar demokrasia. Weche gi kinde ka kinde walose. Kendo kane jaduong' Raila Odinga pok owuoyo gi jofwamb weche. Mago ne wasewuoye chieng' tich ariyo no. Omiyo gima nowacho mano e chung' mar chama. Ong'wen olero ni onge ng'at mosechwalo ng'ur mar thicho oko Sifuna e duond bura mar ODM. Wanyal chiew achiewa to wawacho ni Onyango Omolo moro nowacho ni mondo othich jagoro oko kata mondo othich jakom oko to ae wathiche oko. Nitie process mang'iyo wuodh ng'ato ka ng'ato koneno ka koro kaka wuodha kaka CEO mar party koro awayo jogre gi lak tithicha athicha oko koluwore gi process. Ka wayudo ka nitie kama nyo opogore gi gima katiba dwaro, to koro inyalo luonge osiem wang'e. Walter Nyambaga, Ramogi TV.